Kasipul. To wageno ni wabiro bete gi siasa man gi lony ma opogore gi siasa manchane waneno chien kacha. Nekech siasa ok en wadui. Wabiro bedo gi siasa man gi lony ma dhano nyalo lero ne jopiny gik ma gidwa ni mondo gitimnegi mok mana samoro dhi manyo kijende kata nyithi jomoko mondo mitigo e yo ma ok owinjore. To mogik Victor, ng'at mamiyo rafuok nyoyo e jawa sik rafuok. To samoro ni nyomo mboke oduma manyien gi ginene manyien gi ng'or manyien. Momboke mochwak ma gineno gando barore gi diere. Ok amedo ni momboke. Ng'ato be nowacho ni ng'ama miyi law mondo irwaki to dong' duk. Mano jasiki. Bonyo be nosewacho kae to kema kucho ni kaka Biblos wacho. Ok adwa donjo wachno. Sini awach mari mogik. Biblos wacho nang'o? Jatich Nyasaye. Wadwa kierori iwuon. Nyiso ni timo nang'o? Kaka kiherori. Jogi mihero. Yes. Kihero Fred ahinya. Inyalo miye wadu. Dimiye mino odi adier. Kori pingo muma. Wana tiek chenro. Fred dwadi nyonwa chae. Ero kama na enya Odoyo ne wacho ga e nyakalo ni kata an nyaka winji interview mar nikech ogoyo pitch dabal kendo ogoyo kor juma ka otop no wach manitiere e kanyo moro ka ngisa ne Gachagua chalo ng'at manyocha law nindo koro amua gero ode ma onyalo donjo sasa mohero kata gi woche motimo chuodho amimo kamimo. Aito maka juma happy birthday ne Caroline Aimba. His Grace Maurice Muhatia Makumba, the Archbishop of Archdiocese of Kisumu, is celebrating his birthday today. Happy birthday, Jadolo. Kamora mara wa intiere joko pere ma winjo waka gine dala mar Kisumu.